market dino timbre nade dino dhi malo mano jood bura nyogolo but what is ni kama nade nikech target marwa to ka gini nyodhi e od bura ok nyodwoke piny to kata target no kodwok piny pesa ni dhi wuok kama nade kich koro wang'iyo ni target ok odwok piny measures moko manyidwa yudgo pesa ni bende jood bura nyong'ado oko makoro wan wa celebrate ka to kara pesa ni wuok kama nade what is en ni in as much as nang'iye earlier ni borrowing nyalo dok piny achaka duwa ng'iye ni ka measures moket sani ok oromo pod wanyalo dok malo wanyalo dhi timre nade wanyalo nakadho siling trillion 11 masani ma wantiere mar hola nikech gope nitie masani gope nitie mabe nyaka watimre nade nyaka wamedi to ka yore mwaketo piny mwadwa collect go taxes kaka manager treasury suggest to nyoto timro nade ng'eny gi jood bura nyogolo tiende ni samoro measures mwaketo ok dhi timre nade ok dhi romo to ponono ni ok oromo to wadhi kanye wadhi holo Sharon ere kama wari nitie hola ok miwa nono hola imiyowa gi interest tiende ni mwachulo bende ng'eny ni malo to kendo wari moro nitie kania sama gi kaka ne measures mane kata yore mane sirikal oketo ne dwadhi choko go osuru no gol moko oko tiende ni it is going to be tough on a taxpayer tiende ni gimiluongo ni compliance mabende budget no focus ya ahinya kaka gini dwa choke the administration of tax kaka idwa gole kuom japiny modonji fuk sirikal ma sirikal koro kele kendo back to our pockets dhi bedo matek nikech nyineno kanyo e-teams nyobedo gi adjustments iluongo ni electronic tax invoicing management system nyoket kacha mamano one of them ma rules mage timnade nyomed ready gimomiyo wacho kamano ka koro measures ka ugolo oko to wawe matin tini bende dhi ridi ni ma nyaka kawi kuom itoni chalka uyeyo makudhi chapito kudhi koro tini nyaka lawi idhi lawi kabisa japiny sama wuoyo about japiny awuoyo kuom ng'at matimo hala awuoyo kuom ng'at madhi nyiepo ng'ano mondik nyaka luwi kabisa kata ng'ano mondiko ji nyaka luwi kabisa makani ng'ado pei mar jotich to pok itero ne sirikal ni sirikal dhi lawi kabisa en barua mokinyi godhiambo simu mokinyi godhiambo mago gik manyaka u expect ni dhi timre nade dhi timore erokamano ahinya we wawinja na ma Eric nyalo medo Eric odera mage minyalo medo kotende koda